Nyakorongo jonka mora mintiere machiegni kendo aneno kwa dongi matini dakika 15 mar mondo mwatiek chwak makama wasebedo kwasomo rieko ahinya nyaka konyalo bedo gi krok ni midhiero e kinde mago ula kik bedo ni en mana mbaka mwagoyo tok kete tim Nyakorongo jwang bedni samoro nitiere kama bendo ula ok jamuomo pad nitiere koda wede osiepe mabende inyalo nyiso mar mondo musum godo paro mar mondo miki kwalal jowa kotenre kod masiche mabende sibido kaneno kinde makamage aparo no tiato katwa kikende okang mugik polosani nane kotenre kod kaka ahinya nyaka ka jopiny kaka nyalo bedo akicha derepe to nose sumo godo paro to kata kaka jopiny era kwa nyalo bedo akicha nikech kinde makamage kinyisi ting mabul tim kama nikech ng'eni kor lwasi kosinyisi ni kama bro bedo katimore wabed jok ma iparo ni bere ka wadhi kama ne site mag jo weather bende wang'ane ni gweng' modhiye kor lwasi bro bedo kachal nade dereva muting'a ni bende nitiere gi gima owinjore mar mondo nyaka na resowa e kin mamoko erokamano Sharon gini kaka jopiny nyaka koro wakaw responsibility kaka marwa yachokwa nyalo ene godo derepe kende nikech wane bende magi risk our lives e barabara kundnigi koro en jukumu marwa mar ng'iyo timo bende research in bende kapok iwuok e ot kidwa dhi idho gari idwa dhi dala for example idwa wuok Nairobi ka idwa dhi Kisumu idwa wuok Nairobi ka idwa dhi Homa Bay en jukumu mari kaka abiria kaka japiny mar timo research in bende iwuon ni to kor lwasi chalo nade kata report mane michiwe kor lwasi giwacho ni koth dhi bedo mang'eny Mayu koso giwacho ni koth dhi bedo mang'eny Narok koso giwacho ni koth dhi bedo mang'eny Kericho and kise ng'eyo ni koth dhi bedo mang'eny odhi bedo mang'eny karango and then onego bed ni travel karango so that kik yudrie e masira no just take precautions chon mondo gini kik timre nade kik maki magi gin gik moko ma we can do these reports giendi gin ga sites apa ni sani endi thoth ji nigi simbe smartphones I mean gin gik moko ma wayudo and most of people gin gi access internet everywhere and reports gi there and aneno ga nyaka moko bedo ga shared ga nyaka WhatsApp groups koro ningo beni seche mo isomo gimoro ma ng'ato forward gigi and reports gi endi kaka weather dhi bedo chal e WhatsApp group ibende en jukumu mari mar kawe mondo ibichaki share kode gosiepeni gi family members so that gibed ka ging'e ni kama dhi bedo marach time kama mondo gin bende kik gi travel during that season gi treat magini nyaka kal monde ka gino sekalo kore ka jitimre nani jodhi wuoth yes gin gik moko ma we can prevent aidha kama ni wacho ni ka kochuno to kokochuno to kiki wuoth gotieno kokochuno ahinya kinde mabende koth chuma kamagi yes kokochuno okoningo beni iwuotho gotieno